Me in Brian. Me in Brian. Koro haluongi ete mang'o. To an gi wach achiel nin Brian nyaka ne wabiyo town ka igwenya e wach mar mo wach mar mo wapando mo Brian to osedhi nodhi school next week dong ka Brian oneni ot ka nwatedo mogo kilo 2 ndalo dek sani akelo mogo kilo 10 ichaki tiyogo man ndalo dek nang'o mogo da kilo 10 chieng' omane mana anyiewo mogo chieng' mane mana anyiewo mogo min Brian to chieng' chande jodala ubiro ka jodala uwela 12 mamin sidunye ni ka min sipondi ni ka chieng' no nakelo mchele donge nakelo mchele michele ne gwacho achaka amedo ogibudho michele ne gwacho no gidwa ne gidwaro kuon nyaluo lo to kare obudho nodhi kanye to kudho no podes ni to ma ne nyumo mane hai min Brian ma otaon ta an onge min ng'ato taon onge min ng'ato yana akweri min Brian akweri ibro oriyo ket kikari kech an kecho ka dwar kecho ka dwar to olielo omagwin majote awinjo ni ogwe oneru ogwe eneru eliel seriously ogwe ni obudho gi itimo neno an pok awinjo mari awinjo gi kuom an pok awinjo an donge wayu onono nyiewna pat wa ayu nono osenyiewna pat makwar to dak ni kona ang'i hizi nade ata dwa dhi kamoro idowuok to makoro iwuok ni idhi budho maromo nade ok adhi budho adwa dhi adhiya sani to adhi budho mana ok abudh haka awuono ayie idhi nyaka e bura manyote pok idhiye ang'o miyo kawuono yiena to pile titamo in ko oweni othuolo tikomplain ok arana chopo nyaka kuma nyathi nyamera ntiere cha ing'eni pok nanega nyaka koro ineno fi ilimni osno ogweyo ojawade ogwech ma chieng' moro nabiro gwigo agoni ombaka mamit to okidwa wuoyo koda to koro awuo kodi awachni wach mane ng'ato ka goni mbaka mamit imna kata wach mane wache bura to ne wawacho wach maber to nonego bed ni wadok Ryan ibiro duogo hot kaka ang'o dongi dwaro pes timo piny dongi dwaro pes timo piny pesa mane ami school fee dong na nyisi ni kao 300 mi headmistress dong nokawo mano nokete pes chamo lunch kaka idwaro pes timo piny koro an adwoka an onge koro gima datim Brian duwo gane ka to kiwe nyathi kwa skulo ne kaka nyathini orwakore ma ne long mane anyiewni dong sani nyithindo ni digital in pod ine analog digital ma idiyogo long'o machalo dho chupa ok adiyo long dong baba dende momedore ti kuchoy ilok lewnigo ai ka ilew chunya an tadwa dhi kuma nakoni awinjo ni omono weteugo okuodha kuodhi ni tima ni gidwa mondo achung' kansil gidwa mondo achung' women rep to dong mano dang bed maber dang koro adwa chiemo na gojiko indo ema owi oko bunde koro ang'ama odichwo achung' women rep nindo paka nichoko ni mino Brian onge wach asewacho ni aweni thuolo to grupu mar women adwa mondo abedo hot treasurer iwuona kodgi sawa nawinj wachni no bang'e kaduogo toke sa news to chiegni rom onge wach be idong kanyo maber gi nyadine
To wacho mar homogono ipar malong'o. Mogo chakre kawuono ibiro wega kigore mat nikech ibodha. Ana habodhi. In me ikelo pesa go. Kada gima dichamo. Brian, nase kweri ni we e pimo pacha. Ma udong ne nika. Donge winjo kuwuok chal ma weni chenro baba. Koro donge imi. Hana hatedo. Hana tedo Brian. Ba ine mama mudong ma. Ne. Ibiro owinyo matek. Kadipone iduogo skul iweyo kuchocho ni biro othaga. Ko kidwa tiwe ba. Nikech an koro adhu dhi chiemo kata wuok. Onge kaka daduogo ka duogo lan. Ok idhi. Ok idhi. Ng'adhi. Adhi. Iwe ni aneru. Anan owuon wabro ognyoni. Ba. Nitakula nini? Nitakula nini? Hola slap. Sasa slap nitakula slap na kijiko. Brian. Bro, opami mara. Ba ini do apa ma unu buko jichon ba. Ikon guno. Matay man kan. Jayanga madhi lilo riemba ni fi okidwa mia pesa chai. Chai yole okombe. Ba anto abodale no habibi. Hathi duong kiweni ononyuole Sudan. Kendo ital mana anyalo hoya nyiro. Awe. Nyathi ta haga maonge. Onge kita gima da cham ye kucha ili kori kelo na. Onge kita gima da madh kata stungi miketo kanyo koro nyisa na de cham ang'o. Brian, hase kwirine itaga. Hata mimi nimechoka na maisha baba. Ibro achoka. Iduong homonego idhi kata mijengo. Nyo hocha nyocha ikelo na report book mari ka. Result mari romo hogi school ufi. Don't like father like son. Iyudo homax maromo hogi school fee. Da habedo giteko moro. Da haso yogo ni ama anyumie na. Ba. Adi revision. Adi revision oko gi gosiep na moro kanyo. No miwa gik moko kanyo wadhi timo ka wani likizo mar school fee. Kora na wacho mar likizo. Yeah, has to go. Just they have to hear. They for the maramana. Adi duogo gimo sa parki. Likizo. Dwarane iduogo sade. Inu haie ni today. Sawa ba. To ini be di betotka. Ipenja hango. Dong apenya wadwa. Hana ambe aonge. Ionge. Ambe hadi likizo gi chief. Okay wadwa. Iwacho ne hedhi likizo. Iyo iduogo sani ba. Iduogo sani. Anyalo duogo. Sa ariyo gi nus. Sa ariyo gi nus. Sa ba oliti. Oriti.
Brian. Ikaw prario eme sama kocha. Hidhi go e Facebook. Kanye? Eme sama kocha. Ba. Ifuo ukaniru. Hey, hello, sweetheart. Yeah? Has it hit him? How many he gonna see mu? Hanguma otimi. Hatemo hogo simbito. Hingi sane mteja. Hati, sorry, manonga. Homondi mane. Hano hoga nyomondi. Hiketo na credit. Tu honamba ni. Tu hodung mae honamba jabe. Atemora. Hey, hello, hojabe. Hati mano landlord. Opole, landlady. Hey, gojo nengato. To simu ho divert call. Hey, opole. Honi chalni ogwinyo namba. Koso homino Brian ni hodis disimba. Hembe hose lokoreo mukore. Yeah. Koro eta hayude. Koro hayude kare na hasebe niel. Koro gocho tembe gocho na. Hello, hojabe. To ichopo kani. Ni onamba nane ni busy. Simba no woko. A voicemail. Mo hodi earpiece. Koro hemane problem ta haselose. Ichopo kure. In machiegni heka. Chulo jaboda. Rita kanyo, abiro. Abiro. Mai dikuru. Sibiro. Chunka mondi, ikungi chunka abia cheko lisara zarambirambi kocha mondi. Onge ena nini acheka gine tino. Onge gimaduoro bi. Onge gimaduoro ne. Kani tie togo kuri ne. Ikalu neno kaka kalo kitompo. Dak madari. Madari da ma ne bi kolka. Bi ne chunka ni tie adwa olo pika bi. Chunka biro olo Ponde. Kikipondi. Ma dotore. Kuri neno. Babo anende nitie en gajaro tarwata. Koro we acheke mondi. Baba ujako. Umito obilo matin. Koro we achek mondi koro ka aduoga wadonji ka. Reta na eko to biro. Ko biro do. Tingna abiro. To kai to biro na. Abiro. Biro, enti.
Umongi. Useugi. Waluka. Dua mana cheko kagini walu. Wadonjo luka. Ineno ma. Maya wadwa. Odni wagero. Watagore. Wasombo kiteji. Pare. Ma odwa. Ha? Yung wasombo kwa kilo wagero.